Magohane wacho ni koro gima dhi timore, owacho ni koro nego ng'i pen chik kendo mondo wabed gi pogruok kuom kama itime yiero. Owacho ni koro osechopo kama koro nikech ng'ikruok mag somo e sikunde mag primary gi secondary, otemo wacho ni to koro ok wang'i koro mondo wabed gi yiero go e colleges. Ineno mbalariany kaachiel kod college dong jopuonjre ma pod nitie kure kose kanyo pogruok dhi bedo kae. Koro aneno kaka otemo wacho, aparo ni ng'ikruok osebedo ahinya e sikunde mag primary gi secondary. To mano nyalo bedo adier king'iyo mos. Nikech king'iyo weche mag COVID nochocho somo sana e primary gi secondary. To kata sani kwawuoyo ni sikunde mag primary gi secondary timo gimiluongo ni crash program. Nyiso ni nitie thuolo mang'eny manolal, koro gitemo timo matek mondo gidog kaka onego bed ni chalo. Ineno? Mane koro wawacho ni kochopo 2023, higa mabiro, onego bed ni sikunde odok kaka nonego bed ni chalo kapok COVID obiro. Ineno? To colleges, kako temo wacho no, nyiso ni